Duol mochung' ne wuodhe mag ndeke otieko gedo mar kamiti me chenro mag luwo wuodhe mag ndeke e lap ndeke maduong' ma Kisumu. Gedono mar gorofa 8 oger e lony manyasani machopo e rang'iny mowinjore kaka mag paw ndeke madongo matimo wuodhe magi e pinje maoko. Koloso gi wang' jowi mar Ramogi, Polycarp Mburo, ma en director mar kambi mar Polish Contractors, ma en kambi manochung' ne gedono, owacho ni odno osetieki kendo ikore mar mondo mi oti kode koseyawe ayanga. Omedo ni gedono ero moger e lony manyasani biro bero chenro mag wuodhe mag ndeke kendo kelo tudruok makare kod pinje maoko. Building ni iluongo ni traffic control. Enemo ochiko ndege. Sama ndege piyo gi sama ndege fuyo mondo gibed gi safety mar land gi taking off. Omiyo project ni ne wachake dweche 20 mokalo, to kaluwore gi weche koth mosebedo ka ng'eny, ne wa delay gi 2 months. But watem more recover. Actually in 5 months watem more recover some 3 months. Omiyo originally no time gi 18 months to watime gi 20 months. Project ni gima obiro timo omiyo koro Kisumu biro bedo elevated to international standards. International standards mano geche mandeke ma oko nyalo koro land kata piyo ka. Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV. Magi gin weche manyien mag migago. Wakawo yweyo mokwongo, kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok.